Ero kamano nyakora Ramogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono ne odhiambo mar 28 dwe mar auchiel 2020 to kod auchiel nyakora Ramogi puoch gi pak nikech yiero Ramogi TV thuolo ni adwani mondo wachaka ne twak marwa gi sani twak marwa biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV twak marwa mulo weche mag oganda luo king'iyo kinde mosekalo chien nyakora Ramogi oganda luo nonge ka jogo ma dhi endara jogo mane chwalo duondgi kokalo e weche mag ng'anyo mar dhiro sirikal nyaka sirikal keto kenge mag lokruoge mane dwaro ni mondo bedie nyakora Ramogi kata kamano ng'anyo menchano timore chieng' kata rapar mar Gen Z mano timore chieng' tich ang'wen mar juma mokalo gwenge makaluo ne gin gwenge manokwe dipone kor ni joluo loko tanga kendo ging'iyo ngima e yo machielo mopogore kod dhiro sirikal kokalo yore mag wuok oko. Moko kuom oganda ne nitiere kod ywaruok gi ng'wech ka kod kacha gi obila gwenge ma Nairobi ka moko kuom gwenge ma ka kod kacha mabende nomakie jomoko nyakora Ramogi kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen yama nowuok oko mar dhiro sirikal ne ng'anyo waneno ka gavana mar kaunti ma Siaya James Bobagdo Rengo ne nitiere achiel kuom jotelo Nairobi ka nitiere jotelo moko mabende nodhi kod jogo mane owito jogi ka gichopo but parliament to nyamburko mar obila kaluwore kod Dr. Buro Ginga nogone wiu kasto gichal gima giringo magiwe mine mane owito jogi e kindeno mana kanyo nyakora Ramogi an kod thuolo mar waki kendo mora ahinya mar bedo kod eno ka wan ka kod wenda neno ka Ochieng Modi osedonjo kendo en bende oikore mar mondo odonje e ka nikech wuotho bedo gi ng'ikruok matin kata kamano gi sani wan kod George Aliet ma bende en jatelo mar bunge la wananchi nyicha no yiere jumbe ariyo mokalo kendo ochamo muma yanga komiye muma no gi gad no chame yanga jivanjika cha nyakora Ramogi machiegni network mar ratil jaluo oloko dhoch koso mane penjo maduong' Aliet yes puoch gi pak bedo kamano ni wacho ni nyakalandi to nolandi hapa nolandi kokalo kuom ombulu mag jokanyo mag bunge la wananchi komi ni en kom Nairobi kende koso kom Kenya mangima mokwongo adwoko erokamano kuom thuolo makende bati en thuolo mar adhai ma kendo komi to nyaka idoge wichongi bigone ruoth erokamano kom mar bunge la mwananchi ma yande oganda omiya kar dhogi no ni wigi ariyo mokalo yes en kom momako piny mangima koro nitiere duonde kuonde ka kuonde koro kuom ogai mag duonde go te ane mabedo jakomgi erokamano koro ma Kenya mangima mano Kenya mangima okay all right kendo ni en kom maduong' ahinya kaluwore kod kaka duond bunge la wananchi osebedo gi mise mag teno rieyo Kenya e okenge mopogore opogore machiegni ahinya Modi neno ka iyuko idwa loyo Kipchoge Keino matin to mano dwa mana loyi gi sekend moko aya machiegni twak erokamano bat ndalo mang'eny antie moko akawo thuolo ni mondo ami puoch gi pak osiepna ma Aliet kuom yiero manyocha yiere mondo bed ker mar bunge la mwananchi bunge la mwananchi to ayop ni gima jan moro manyalo pogono matin wabilie na da ker gima manyalo wacham aya majan ni wi obro pango godo piny kaka samero siro Aliet gi Modi oganda osebedo kong'ere kaka jogo ma kano luongo gimoro maloko oganda kata madone lokruok e piny to ne giwuok kendo gidhi ndara ma ahinya e kinde mane ogai mar ODM machon Raila Odinga pod ne nitie kata kamano bang' nindo mar Raila Odinga mar Nyasaye ket chunye kama okwe chal ka gima lokruok koro chako neno diponi luo oloko dhoch ne ogendine mamoko mondo koro dhi nyime gi ng'wech ma samoro jaluo noseringo kuom higni buora mosekalo chien koso joma ne temo loso gi oganda luo mondo dhi e ndara mondo nyis sirikal dwaro margi ema ne ok otiyo kod yo makare momiyo oganda chal ka gima nodwa buono kata dwa tamore dhi e ndara Aliet dipo ni oganda luo ni oloko dhoch nikech king'iyo kuonde mane iluongo ni hotspots
kata hotbeds mag weche mag maandamano nyok wanene kondele nyo ji ng'ade ombulu kar dhi e ndara gikoni gin gidich gikawo pande kendo ging'ado ombulu gwenge ma Kibra Mathare gini mane ji oseng'eyo ni kuondgo ka ji wuok to ng'weche ringore Dandora gini gi gwenge ma kamago yudo ka ne ji ok oringie ahinya kaka jomoko ne paro. Nitiere gwenge moko sports moko matindo tindo mane ji oringe ma nyiso nang'o oganda olokore gi loko tanga. Bati en erokamano makende. Gima nyalo wacho kaluwore gi kaka aseng'iyo jaluo maler, oganda maluo en oganda mogwedhi, to kendo gwedhgi ma king'iyo kaka gitimo gigegi to ji nyalo winjogi mopogore. Momiyo oganda moko sani yudo ka nyagore mondo cham wi rech ka giparo ni jaluo olony nikech chamo wi rech. To king'iyo jaluo maler, tanga mwaloko onge. Gima timore gi jaluo na obwongone kaka nitie, otimo gimoro nikech nitie gimomiyo otime. Joganda na ok dhi e ndara nikech ji dhi e ndara, gidhi e ndara nikech gima omakogi. To mae makela history moro miyudo ka ji wacho ni ji nogore ne loch mar riembo joazungu ni mau. To king'iyo gini maler iyudo ka lweny mane nitie diereno nok en mar kelo lokruok e piny Kenya kata mondo jo Kenya oyud uhuru. Nitie gima joka ne gore ne. To mane mwachakwa kelo sani. Jaluo kopo nono ni nitiere kama wuoche diego, jaluo ma jaluo. Ing'ende ka be nitiere kaka oganda gi ng'oro kikore. Dhoke mwawacho achiel. Jaluo ma jaluo. Oganda gi ng'or ni en chuny ng'ato koso. Nitiere jomwa wacho go dhok achiel to gin joluo. Koro mae kama oganda gi ng'or nitie. Koro in kiwuoyo kode tipadi wuoyo gi jaluo. Kari wuoyo gi ng'ama chielo. Nikech wacho dhok achiel. Jaluo ma jaluo gore ne loch mar piny mar adieri mar oganda gi ratich oganda. To mineno koro itimo kani. Ma to kendo pogore gi ma jaluo gore ne. Nikech jaluo gore mondo mi oganda oyud udi mabeyo ma ji nyalo dak. Iwinjo? Jaluo gore mondo losnegi e yo maber ma ji nyalo yudo go thieth. Jaluo gore mondo yor somo bed makare. Ma ok niya ichora chora ni wamanyo yor somo. Iwinjo? To kopo nono ni koro wan gi loch mokelo gigi man kare. Tadiero kibi yudo jaluo ma jaluo e ndara. Iwinjo? Onge gimomiyo anyisi ni jaluo ma jaluo. Oganda gimo ng'or. De jaluo ma jaluo ema notelo kawo mine manowito nyithindgi tere bunge. To de tiaga soko miyo giringo giidho geche to giidho apiko to giwe mine mane giwuothogo. Jaluo ma jaluo dok oringo. Iwinjo? Koro miyo kopono ni nitiere gimomiyo jaluo nyaka wuog ong'e ndara tibro nenogi. Te loch man wan go sani mar William Ruto ni to gimedwa tero ne jaluo ma jaluo e ndara onge. Wawacho dholuo ka to kata ka keko to adwoko ni Nyasaye erokamano nikech joluo lony te. Yudo joluo mofuwe thurwa imanya. Imanyo. Iwinjo? Kaka imanyo tuo mane dend ng'ato. Gitin. Iwinjo? Koro miya nyisi ni oganda na ma jaluo ne gino manyalo miyo jaluo dhi e ndara kawuono to kadwa na wuondi Bati onge. To manyo dhi e ndara? Yes. Manyo dhi e ndara. Mage oganda ng'or mawueka. Ata penji Ibati. E history mar jaluo misebede. Iseneno kama Raila Odinga mano odhi olalni. Owuok ni wadhi e ndara to kogo tiagas oringo. Iseneno nyathi jaluo mane ko Raila to go tiagas to ringo we Raila giumore wi gari to giringe. To moko manyaneno mosieko ne gidhi e ndara to tiagas achiel kende moro ringo chomo gari, moro kawo apiko, mine to giweko chung' kanyo gi maua gi bendera. Ang'o ma gichung'ne? Okay. Yes. Modi in gi wach. Gitko ni nitie ng'or goganda e gini. Gino wacho ni jaluo ma jaluo pok oneno ma tiagas achiel golo ng'wech. Ne nitiere ke jal moro e kinde ng'anyo mokalo ne returning officer. En kano dir tiagas omako tiagas oduoko ne kama dire. Luongo ni returning officer. Ang'o motimore? Dipo ni jaluo loko tanga Modi in king'iye mos koso
Gini ok ochuno jaluo. Erokamano Bati kendo. Tanga ma jaluo ma oloko to onge. Mokwongo en ni ng'anyo mane timre sani ni gimomiyo joluo ok nowuokie mang'eny. Mokwongo en kech. Nikech ineno odiochieng' achiel kapok oromo tich ang'wen manyocha ji dhi e ng'anyono, ineno ka joluo mang'eny owuok oko to ochulgi kendo migi pesa ni mondo giwuog oko ni koro gin giwuok ni koro gibi dhi e maandamano. To gimomiyo awacho ni nochulgi nikech gin jok mane neno ka ne giwuok ng'eny gi giwuok to girwako lewni mag cham. Manyiso ni gibedo mobilized from somewhere ni un koro timru ni yani kara mondo dhi mar kincha we wamiu gimoro wuog godo masani ni ok udhi e ng'anyo. Gima ariyo kendo en ni ng'at mane miyoga wabedo gi moral mar wuok oko cha ne en Raila Amolo Odinga. Sani onge jaluo kata achiel mane gi mbi ma biro nyiso ji ni wuoguru oko ji udhi e maandamano to ji biro wuok dhi e maandamano. Kendo moro George, asiepna ma Aliet wacho ni gima tiang' mi ji wuog oko sani okone. Awacho ni wach mar health en sawa, wach mar ndara en sawa, but Aliet riambo kae nikech ka en wach mar health ma ji ne wuok ne oko pod ok en sawa. Around wige ariyo mokalo ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nyocha nitiere Senate Committee, Wanga wuon wuok oko koyie maber ni SHA ok ti. In fact wacho ni SHA nigi gope mag hospitende mang'eny Homa Bay. Mano wach health mane manitiere sawa kanyo ma George Aliet temo wacho. Kibire wach ndara, nderni pok olos mang'eny to kata kiloso gi George Aliet iloso nderni moko ma substandard miloso kawuono to imiyo gi higa achiel higni ariyo nderni duogo kuma gintiere. Kata reason mwacho ni reason matiang'o wach ni momiyo wan kaka joluo ok nwawuok oko ng'eny. Gima notimre ma ni jowa nochul nikech koro kech ng'eny. Kech mabe gima kelo kech en yani jatend piny Kenya William Ruto nowacho maber ni kobro bedo sirikal, kobro bedo jatend piny, obro miyo ji tije go ok omiyo ji. Okay. Koro gima otimo sani en Aliet nikech koro wan onge gi gima wachamo, ji onge gi gima ji chamo cha. Koro gima imiyo ji matin moko ma handouts gi magi gima ji depend on, but reasons mane miyo koro ji wuok oko makata na wuok oko jomoko no wuok oko nitiere. Number one en wach no commemorate jowa mano oneg 2024 to jogo ng'eny gi gin joluo. Koro ang'o mamono wawuok oko? Ka koro en wach mar health pod nitiere ok ber, ka koro en wach mar ndara ma pod wacho ni onge, wach tije pod onge, reasons mag wuok oko mane miyo koro wuok oko mondo wadhi e ng'anyo ne ng'eny ahinya. Mane koro jowa nochul. Ang'o momiyo ji noko wuok? Ka iwacho mokwongo Mudi wacho ni ng'ama ne miyo ji wuok oko ne Raila Odinga. Nyasaye nokawo Raila Odinga. Owuok e kindwa. Nyiso ni chandruok mag jaluo ne ok orumo gi tie mar Raila Odinga. Ok norumo. Ka oponi gik manyalo miyo jaluo wuok oko en chandruok momake, nang'ono giwuok e thuoloni. To chandruok e mikwano ni pod nitie weche mag thieth wacho ni pod nigi chandruok, weche mag barabara nitiere gi chandruok, weche mag tije wacho ni pod nitie gi chandruok. Ang'o mane mono jaluo ka oponi magi gik mane miyo giwuok oko mondo gikel lokruok, nikech magi gik madwaro lokruok. Ang'o mane otimore? Gima notimre matemo wacho ni yani, gima notimre mokwongo en ni yani joluo wan kech to ji onge tije. Koro seche minyisi ni kara mondo dhi maandamano cha to in no tinyisi ni we ami gimoro matin koro in bed chieng' no e ot. Mano gimomiyo. Then another thing yani seche ma koro osemiyo jomoko matin pesa moro matin mondo gibedi e ot kona mondo gidhi e maandamano margi, ng'anyo margi mar nyiso ni gino gidhi e maandamano moro cha. Koro ng'eny ji mana nyalo gombo wuok oko. Aliet Bati koro chuno gi mondo koro beda nikech koro oseornegi osemanga kuuziwa uoga. Osegolnegi luoro moro ni yani kuwuok oko koro magi mo wadhi timonu. Koro chuno ni mondo koro gibete e ot, gidong' adong' kuonde ma gintiere cha nikech koro gin gi luoro. Okay. To gimomiyo anyisi ni issues go pod nitiere to pod joluo pod ogin gi mor gi sirikal ni. Wan jolinda mwananchi. But nyocha wantiere Kisumu no. Ji wacho mana Ruto must go no. Koro gimomiyo ji ok no wuok oko en luoro manoket ne gi jok manowuok oko mano mi pesa ni wuoguru oko mondo tamru gini. Koro nikech gin gi luoro no, wacho ni eri koro abeda e ot lakini gi chuny gi maiye
wacho mani Ruto must go. Okay. Aliet. Yes. Winjo gik ma Mori okwano. Kendo wacho ni magi gik mane golo jaluo oko nikech nitie gima moro manyo wuotho. In jatelo bunge la wananchi kanyo kama nitiere gi joma thoth ma bende samoro iwacho ni gin joma go siasa. To bende samoro iwacho ni kata ka gidhi e tije to gin gi kibarua giduogo godhiambo gibedo gi gombaka gi. Ang'o mano timore? Dipo nitiere jogi moko maneno kane mi gimoro mondo otamre wachni kaka Modi lieko. Bati nitiere an dibet mara bedo gi pogruok moro matin. Atemo ni dibet mara ok aket e gino ma nyawadwa wacho. Gima nyaka wayiere mokwongo ni sami timo gimoro en ang'o maketi mondo itim gimoro. Wazungu luongo ni problem statement. Oganda mar onagi ne wuok oko. Oganda mamoko ne wuok oko. Dhi e ndara ok en onagi kende. Diere mane jaduong' Raila Amolo Odinga nitie. Ndara ne ji dhiye across the divide. Idhi Nam Chumbi ji dhi e ndara. Idhi piny Waluya ka ji dhi e ndara. Nyaka Masai bro dhi e ndara. Piny Jolang'o ji dhi e ndara. Iwinjo. Joma nok dhi e ndara gin joma sani dhi e ndara sani gi. Ang'o ma gino nyisi? Ni sama ng'ato yudo koyieng' to kei cha ok obadhe. Koro akwayo ni jogo maparo ni jaluo ok dhi e ndara ngech jaluo Gwan gima kik iket kuom jaluo ni jaluo inyalo uso ni luoro. Jaluo kos na woga. Ok nyalre. Mano gima ng'ato gol. Mar ariyo, ng'ama nyalo paro ni jaluo timo gimoro nikech kech. Aparo ni kopone ina kare ni dwa ng'iyo jaluo gi angolo mowinjore ng'iyego to kik iket jaluo e kech. Jaluo na ni oganda makata kech omako to kigole ndara to odhi. Gima duong' madwa ni wayiere ka ni ng'ato timo gimoro nikech nitie gimomiyo otime. Joma nochulgo koponi nochulgi tapa ni jomong'e kaka ni chulogi were part of the process. Wawinjore. To bende koponi ni wanyalo bedo gi ng'at moro man gi lony moro ni chul jaluo mondo itim a wrong thing, then mane route monego wakaw. Chulwa kata ok watim gima ok idwa ni watim. Koro aparo ni mando gi uso piny. Budget bwana ok wan ka mondo wadil gi piny. Wasegore ne piny higni go te. Iwinjo? Aliet in ka mondo itim ang'o mondo kik ilok piny. Iwinjo jaduong'. Yes. Bunge la mwananchi mineno koran president neno. Oko gima yot asemanye for 10 years. To social justice movement platform nitiere gik mokele mesa. Mokwongo adieri mar oganda yudo kanye. Bunge la mwananchi platform sali biro ni obedo kaka bad sirikal mar ang'wen mane Raila nitie cha. Gich Raila ni be manotelo ne bad sirikal ne. Mondo wache niya, sama jowa tuo ere kaka inyalo migi health care. Nyithindwa madiere ok nyalo yudo school fees ere kaka ginyalo bedo taken care of. Nyaka wapog gini. Nitie oganda man gi yo ma ginyalo yudo go school fees. Lakini ka koro thuolo matin ma locho kelo mar miyo ji pesa, tiyudo ka gilaro gi nyaka jomok nyal ka. Koro mae system mantie. And ningech jomineno koro dhi e ndara gi. Ne gilony e yor tiyo gi oganda mondo giyud mwandu te. Emomineno ka gigo system mar school. Ngech sani kwa wuoyo kati penj ma jomolony go michaki penj Omera Modi. But akwayo ni kwaka tukele skunda mar bunge la mwananchi platform mondo som pod en piny. Ningeche Modi nyaka ng'e ni university help loan machien niluongo ni boom. Chien kacha kane poko loke okele bands. Nyathi somo Brooks House School. To kodhi university to dwa notime nade? Omiye help loan. Odhi mielo go rumba. Nyathi moro ipuonjo gi dad gi dala. Obiro laro help loan ne machal gi nyathi ma somo Brooks House School. Nyathi ma chulo 2 million every fiscal year. Wawinjore. Koro system ineno kelne jomago e gin jomolony machalo Modi gene. Mineno kata kaka ng'eye kowacho ni wadenyo to wadenyo adier to gikeywa no ok wadhi e ndara. Wawinjore. Koro
kinyalo miyowa thuolo masawa ni ere ayud help loan ta nyathino odhi osom to but in ma in go thuolo no tino mi moro matin mana mar bero wang'i kata onyisi ni bwana kwa ng'iyo your per capita in gini onge kuomi. Iwinjo mano sawa. Sami winje wacho ni tine okadagi onge gima onge changamoto nikech kapo ni gik moko onge changamoto an George Aliet dikora asebedo nyaka gavana ke piny Kenya ka nikech I feel ni an gi everything e siasa to changamoto omiyo amofa social justice movement gima onge kata mshahara nyeo ko miya president ne nyocha wawinjore koro ma is the same thing gi SHA gi other things nia SHA gi changamoto ne but nitie joma benefit gini wamany self exclusive cases gigo mopogore gi moko wawinjore nikech kata kidok e NHIF manye wan go chien kacha critical diseases NHIF no kumia package NHIF ne chiwo mana bed emochulo to sani jogi chulo gi introduce to millions on issues lack of payments. Iwinjo nyaki prove ne unit no ni claims miketo gi gin gadieri ei. Okay. Yes. Modi. Aliro kone gini okochune segore go ganda mang'eny segore ne oganda mang'eny ma seche moko koro uene piny bendo tikien piny bendo many kore kende kata ora manyo yore ang'o momiyo ne pod Linda Mwananchi ochne kuom ranyisi James Bob Agri Rengo ene jatelo mar Linda Mwananchi mapar nowuok kacha Sifuna ne onge Baweno ne onge Orengo ema nowuok Kalonzo ne nitiere kacha kaka jokweth mag iluongo ni the United Alternative Government aparo gi David Maraga bende ne nitiere kacha ande nokwane no Matiang'i kane endara ene mane en jatend migawo mar arita e kinde loch mokalo ma ne nyisa ng'o ne nyiso ni gini no bago joma ne lose koso ena ni jopiny giwegi no ng'ado ni wanto kama koro dwani wadhi ne okonya dhi bati mokwongo dine beni Raila Molo Odinga nitiere Raila dine obede mandamano ni gi pacha nikech gima ne miyo dhano ne dhi e ng'anyo gima no miyo dhano odhi e ng'anyo tich ang'wen manokalo ni yes okopogore issues are the same wach mar healthcare ngini badiko rani Aliet koro lokore now that wacho maber ni wanga no wacho maber ni SHA no ok ti maber to wango wache ma governor mar broad base to chairman mar ODM chairman mar health committee nyikal ma en mjumbe na dala bendo osewuok ko ma wacho maber ni SHA ok ti ochako maber ko wacho maber ni SHA no tiyo koro koro aduga prove wrong ko wacho ni wanga no wacho koro loko ni ero kuro ni gitashishu moko matin koro wacho ni joluo ok dhi nikech koro gik moko ber adoni mondo duoka ni ka koro wach health chairman mar ODM owacho ni SHA no ok ti maber nikech omiyo kata nigi gope moko maber chairman mar health James Nkalo wacho ni SHA no ok ti ero koro health sector ang'o molokore waduoge weche mag ndara awacho the same thing Aliet kae maber ni nderni gi pod ok olosi. In fact, most of them Nyanza wacha gini mana launching mo team negi poko tiegi. If I ask you today mondi chak kwalo na nderni mose ochaki mo tieg maruto wacho ga kodhi o Mabei Migorigo ichak kwalo nen mane mose chakore mo tiekore. I'd want to challenge him on that. Ngani go chaki lakini none has been completed. Aero koro kibiro kata wach mag stima. Ero no wacho maber ni ero omiwa jatend migawo mar stima en maro ako joluo gwenge mieche wadima kaluowa manigi stima kibiro kata koro wach mar compensation okawo higni adiga koro wach compensation but donge nyalo wadonje weche mang'eny Modi donge nyalo appreciate gimoro kochaki lakini mane mose team to chake karang'o wadonje gine 2023 bati gikoro kichako gisani manyiso ni en mana gimoro mar enticing wa mondo entice wacha nikech wadhi election en mana miyo wa hopes to kata kiwacho mano bati ero koro owacho wach mar maandamano ni bati ji adi mano tho to ne githo to gibedo compensated after how long my questions maber ka wapenjore kae nikech gigi timore and nothing is changing to nikech bana jomoko matin makoro imiyo gimoro matin lokore koro weche bedo masawa. None of this thing has happened matin wacho ni koro timre makoro wacho ni koro weche ber kata George ni onyalo confirm ngima ne pok olokore
ero owacho maber ni joluo gin jok moko ok nyal miyo gimoro matin kech ok nyal kayo momiyo koro gin dhi mandamano but ng'ama kech ok ka ngech koro wan joluo koro kech ok nyal kawa ngech kech ni en gima kayo ji te to koro kokayo ji matin to ji owuok oko onyisgi maber ni kik uwuoguru oko un uwuoguru oko in this context uwuoguru oko ni koro kudhi e mandamano lakini imiyogi pesa ngech magi mosebedo ka timre ever since koro wadonjo chakre elo tho joluo osebedo ka imiyowa gik moko matin to gin gik moko wanyalo confirm ka nyocha wantiere gi rally ma Kisumu nomiyo jowa pesa to ma ji uwuok kata MCS moko luong kae imiyo jowa pesa to nikech koro waonge godo to wan dhano to ok wanyal kwelo wacho ni eri matin mimiyowa cha mimiyogi cha dan koro mondo gibed nono apenji Modi mana kapodi network nochulo ganda lute ok nochulo ganda lute iparo ng'ama imiyo joluo mang'eny noko dhi e ndara gimomiyo joluo mang'eny noko dhi e ndara ng'at mane gineno manyalo wuok oko mondo defend gi cha mane ging'eyo ka Raila Amolo Odinga cha onge Raila ne onge nokoluongo ng'anyo nitiere yo mane oluonge ang'o momiyo jogo ok nyal kawo thuolo mar number 2 thing yes jatend DCP kata kok wahere kata ok ahero ng'ano kech owuoyo weche maricho to owuoyo weche maricho nyaka wi Raila kata some of our leaders mag Luo Nyanza owacho maber ni yani nitiere intel moro momigi ni sirikal pango infiltrate ng'anyo mantiere ni gi goons koro kwadhi oko mwadhi e ng'anyo ni ng'eny wacha wadhi hinyore koro seche misewinjo gini Aliet nani Bati ibro wuok oko and then another thing the second thing jomoko bende ochako wuok oko omigi pesa omigi pesa maber mondo koro gitamre koro gidhi e ng'anyo to giwuok to gire gi the loud people ibro wuok oko to mondo jogi ohinyi Modi ka ng'at manie opposition owacho ni kik wuog oko ni dhi bedo infiltrated nyiso ni anauzia watu woga mana adier en adier nyalo bet ni anauzia watu woga lakini konyisi based on intel onyisi maber ni yani serikal nigi mpango makama to nitiere some evidence mogol ne ji oko ni yani magi evidence mogol se mubro dhi oko cha yesu bro dhi oko gi intention maber gi chuny maler nunu dhi en maandamano lakini tije moko odhi kete yu kae at the end of the day udhi hinyoru to dhi tho ng'ano nyiso maber ni wuogur kik wuog oko udhi tho e gini nani Bati pod da wuok oko okay no koro gimirito ni yani koro iracho ni koro kar dhi mondo wadhi e ng'anyo to mondo watho cha aka jowa no tho cha e warit ng'ano dong mana labda dweche moko matin to koro wagole gi kura mane momiyo ji mang'eny ok nowuok nikech wacho ni kare mondo wadhi mondo negwa cha kich nodhi neg ji aka osebedo ko neg ji e ng'anyo ka koro kata mana ng'anyo mar fuel no neg ji koro entiende mondo udhi oko e ng'anyo pod mondo negu yet un gi 1 year and some months to udhi timo election to udhi golo ng'anyo the right way okay mano means emano inspire wa koro emomiyo in nokidhi ando nadhi nikech kuma nadhi cha naritora maber lakini ng'enywa koro mok nyal rito ka ok nodhi ando nadhi maber ahinya kendo nantie tok Bob Orengo okay sawa Aliet Modi Ochieng wacho ni nitie kaka weche moko ipango mar kelo kata mana luoro kendo hinyruok gimomiyo ni ji ok odhi e ndara ne ji paro ni nitie hinyruok mane nyalo betie to wang'iyo ka kuom thuolo mokwongo kata joma nowuok e ndara rekod minyalo wach ni ng'ama kama kamano negi onge nitiere joma nomaki don't you think ni kata mana polise ma Kenya osechopo obede level moro mar maturity ma now they can spot arrest and charge mopogore gi timo gik ma samoro ne wacho ne gitimo e kinde mokalo Modi donno kama samoro nyalo miyo demokrasia mar ng'anyo ni bedo maber ka oponi joma odhi ok gin joma odhi gi njore ng'eny ji madhi ga e ng'anyo ok dhi ga weche mag njore gidhi ga golo maoni margi gima kelo koro njore ni en sema koro sirikal kata jomoko wacho ni okay mondo koro waket ng'anyo ni obed gi moro marach we koro wakel jonjore iye ka anasebedo ka dhi e ng'anyo gi mang'eny jowa adier jowa ok dhi ga kucho gi intentions mag ketho gik moko lakini in between here ikelo ga njore maketho gini koro gimomiyo wang' ni gino ne onge en warning mane viongozi wagi okelo momiyo gini ne onge momiyo ng'eny gi nomaka to ka nomagi ji odhi e court to ogolgi but dine ji odhi oko mang'eny cha but sani koro wacho wach moro mopogore Aliet king'iyo nikech wang'iyo ka be oganda diponi osechako neno gik moko mopogore king'iyo kinde mokalo oganda ne wuok ndi kendo ne en wuok ma iwacho ni nitiere gimomiyo ng'ato wuok kadhi gimoro
mane gima ne wacho kani jaluo nyaka bed gi gima omiyo timo gimoro. Aliet, ngima pod ok obedo mayot ahinya ne oganda, mana diere manitie. Adier. Ni ngima pok obedo mayot ahinya ne oganda, kendo kiwinjo nyalo romo gi joma moko ywak, nyiso ni ngima ok nyal bedo fair ne dhano moro amora. E seche ma idwa ni par ne sirikal kata par ne joma nie telo ni magi gik mowinjo bed ni gitimo, ang'o mono oganda wacho ni magi gik manitie to magi gik ma nyaka watim to nyaka watim gi sani, nikech e piny higa achiel nyalo bedo thuolo malach ahinya kendo gik moko mang'eny nyalo timore, dera nyalo gore e piny ka opono kolok gik moko sama owinjo bed ni ilokogie. Ang'o ma mono oganda neno mano mondo giriwre kamoro achiel kopo nitiere gima idwaro ni mondo olok? Erokamano Bati history osepuonja gik mang'eny, to nitiere gimoro ni jaluo kitgi gi timbegi, kata oganda mamoko nigi kaka gitimo gigegi. Owinjore emomiyo kidhi e dala jorabuon tiyudo ka ng'ama wako sema en dhako. Onge dala ma jaluo mibiro yudo kiluongo ng'ato ni Jojo Agola, nikech minwa iluongo na Agola. Iwinjo? Kata iluongo ni nani Ochieng wa Amondi. Ok ibi yudo. To jodala cha gin comfortable with that. Anyisi kenda nuoni Bati, tadwa ni oganda matindo ng'e gigi kaka Ochieng. Ni ya jaluo ng'ama nonyuol kigoya piny ne to lony. Mano experience osepuonja. George Bati idwa gogo Ochieng mbaka, Ochieng dwa nyisi ni jaluo nonego wuogo dhi e ng'anyo ni itimo rapar ma ng'ama notho. Jaluo timo rapar, yes, gitimo nade? Wadoke liel, wadhi timo ang'o? Ochieng ok nyal duoko, Ochieng pod tin. Aba ng'ama duong' gini karela ne ngima last year. Yes. No bago romo kosok no bago. No bagi. Mar ng'anyo mar 20 mar Gen Z ni last year no bed piny kora uo. Lega uo welaro wach. Ang'o pogore gi sani. Welaro wach Ochieng. Adwa ni milwar luor. Bed mos. Adwa ni uwinji gini maler Ochieng mondo ikonyri. Gini ok laro wach mondo wanyis kaka wanyalo e siasa. Ema wacho. Gima Jaramogi Raila Odinga timo kata idhi Mabomblas kacha. Dwe mar 8 ma waparo go historia mag joma ne bomo nego kacha. Idhi mok Musoma kacha. Sami chiwo igolo milome ni wadhi timo ma. Inyalo wacho ni wadhi timo rapar ne jowa. Jogi lando malber ni wadhi ng'anyo nikech nyithindwa manotho. Jaluo na mina ni paro nofuo miwinjo wacho ni nochulni. Penjo ni ya joma noneg kidhi yaw Russia nosetimnegi ng'anyo karang'o e history mar Kenya. To kata kiwe jo Kenya, iwe jaluo. Wagala masaka manoneg North Eastern osetimnegi rapar karang'o. To kibire the immediate one ma 2007-2008 osetimnegi rapar karang'o. Adwa ni wapuonjre mondo wang'e kumwadhiye. To kiwe mano e chudo miwuoene manyiwuoe 2024 ni oganda jaluo mamoko oter nyangi gi chupa ka. Moko poko yud kata wigi nyaka kawuono. Gito nochul gi karang'o. To oganda mineno choko ni wadhi e ndara wadhi wang'anyni. E oganda motero chudo ni e court, iwinjo, ka oganda jaduong' Raila Odinga gi jamomoko wacho ni mondo chul jowa. Ngech gifil ni joge monego chul. We wach mar gima notimore nyoro ni. Ng'anyo mane ji ng'anyo nikech mafuta. Itaraje ni jaluo wuoge ndara. Gilony ma jaluo nigo e piny ni. Jaluo ng'e maber ni mafuta kae Gulf, Saudi Arabia. To kalo State of Amus, to donje pinje gi yore adek. Odonjo ma Kenya ka gi Mombasa. To donjo Tanzania, to donjo Ethiopia through Djibouti. To State of Amus to lor. Owinjore. Kati dwa pimo Kenya gi Uganda man gi 25,000 kilometers tarmac roads mondo charge fuel be the same. Mano jaluo wuoyo. Kati expect no Ochieng gi Agri James Orengo gene ochokowa mondo wadhi wago koke ndara nikech mafuta. Owinjore. Bati history ler kaka pamba. To ganda wagi wabro mana koyo gi mos gi gimo nyalo timo ne gionge. Ineno mondo gipuonje jopiny. Kami puonje jopiny koponi ok inyal dhi
through the penal code gine an arm mar government mar judiciary to kinya the executive through sessional paper to kinya the bunge through legislation ibire bunge platform kama liet koro tele ti wacho gigegi to wawinjore kaka oganda to wacho ni arms by government adegi tugo kodwa wadhi uru otamo gibiro mondo gi explain themselves. Okay. Ochieng modi. Dipo ni nitiere jomoko mane temo siawu nikech oganda luo nitie kamoro ma ok gihero. Nitie gimoro matimore nikech Aliet nowacho gimoro ka adwa ni mondo kawe thuolo mar duoko. Ni ndalo mane igoruok ne loch mar piny. Ni nitie gimomiyo ne oganda gini ni kedo. Sani ochopo kama kanyo oganda luo ne oko tiwacho ni gin jok ma ne oko weawe gi kedi mondo jomoko nere ka joma beyo. Mondo gimed dhi nyime gi bedo ngima maber. Ka jaluo koro donjo ka gima odwa yudo ber to koro wacho ni koro gini rach mondo ne jaluo ka gima rach ok en gima owinjo bed mondo gin bende dipo ni mae gima nenore ka bedo Ochieng ka kung'iye nikech nubede samoro aput moko mowacho ni mae gima owinjo bed ni watimo gi gima omiyo ne ji dhi e gini. Mokwongo wach ng'anyoni mokwongo osekelo gik maber mang'eny e Kenya ka nikech ng'anyoni manotimre 2024 babana emomiyo sani koro wan gi jatend migawo mar omenda John Badi ng'anyo ma koro ng'ani tamre ni ng'anyo ne momiyo koro wan gi Opiyo Wandayi ng'anyo ne momiyo koro wan gi for the first time a female attorney general mawuok Kaluoyo ma en Derka Sodua onyono baba emomiyo nitiere wach ng'anyoni to kata kwacho maber ni gini ingini watewa joluo baba na Aliet amba ma jaluo ka in kena wuod seme koro wawe blackmail gimoro joluo jaluo nyal timo kama jaluo nyal timo jaluo ne mana dhano the only thing mapogo wa gi okuyu en yani wacho dhok mopogore to gik matimre kae ni timre to ko katemo wacho kani dire ber moro mabiro no Kaluo ber mane matiang biye Kaluo sani mapoko timre kuonde moko go mano penjo another thing koro ber ni nyaka binu wabien nikech koro wantiere sirkal don't want you taxes wakolo taxes baba koro berni is a right of every citizen kotibedo Kaluo megona Ruto kura kotibedo kanye berni is a right of every citizen nikech wagolo tax koro kucho nyaka koro ibed gi Ruto nyaka ibed gi sirkal ek yud ber another thing owacho wach mafuta manyiso ni kara koro Ruto ne riambo nikech Ruto kane campaign won en okia wach weche mag state of Amusgi makoro Aliet wacho gi Ruto ne kia nikech nowacho maber ne ko no wuok maber no wuok e wi geche ko wacho maber ni en owuon okobitimo gik mabro miyo mafuta bro medore koro kana wacho ndalo ka en okia wach moko mag lweny moko timre kuonde moko Maisha no wuondo jopiny nikech en owuon sani koro donjo ogolo mafuta 135 babana sani mafuta en 208 jo petrol jo diesel en 218 Maisha no wuondo ji to seche makoro ng'ano ni ko joluok nyal ng'anyo ko joluo ema gutho gi tiendegi koro ber moro matianga wach ni nitie gimoro motamo wacha gimomiyo ok nwa wuok e ng'anyo mana ng'eyo no golnwa wuoga number 1 number 2 liel kendo tho ne di wuoke to ng'ama nyalo defend ji ma wuoke oko kata ka wan gi jowa man gi bobo oringo babo ino giri gionge athoth mane Raila nitiere godo to ka en wach mar memorial mar weche mag ng'anyo notimre kata last year kana Raila Molo Odinga wuok to Raila Molo Odinga nowacho maber ni ji owuog oko mondo ji odhi tim remembrance king'iyo maber anajalinda mwananchi ok anjo alternative government king'iyo maber from Martha Karua Kalonzo Musyoka jok mane wuok oko ne gitimo gima Raila nonyiso gi mondo gitim last year ne giwuok oko in memory of the same ok ne giwuok ni koro ne gidhi ng'anyo king'iya maber kata mano ringo ne nitiere kod nitiere kanyo babana ne giwuok oko in memory kendo ne giwuotho in memory of jok mane otimre ok ne gidhi e ng'anyo ng'anyo may have been used as a term but kaneno gima ne gitimo cha they were not doing any demonstrations or anything to heckle the government ne giwuotho ka giparo kendo ne gin gi jonyuol jogo koro ng'ani kawacho maber gima wacho no otematima pango mondo bang' mae oorne gimoro matin gi joge mondo cham mano gima nyalo wacho wachna mogik watieko yes ka watieko wacho mani joluowa sirikal ma wantiere ni wanonga gi weche gima watemo timo let me now say kaka ng'at Babu Owino wan gima watemo timo checks and balance of the government mondo at least gik moko dhi maber seche mokoro wadhiyo to kendo wasiyo no at least gimoro timore seche mo wasiyo no gimoro timore
Simosi osino gimoro timore. To gima nyalo nyiso joluo. Sani koro ok wadwar president. Ok wadwar vice president. Wana ka joluo mantie Nairobi kae. Omanya kana mana governor ni. Okay. To katieke kabisa. Joluo ok ochuno nyaka ubed gi Ruto. Eka miu development and right wa. Koro kik wariam nyaka beda gi Ruto ka gimoro timrenwa. Mano right wa nikech wachiwo taxes aka jomoko te chiwo taxes. Ndalo machon ni ji osebedo ka chiwo taxes ang'o miyo nokobi. Gimomiyo nokobi ndalogo gimomiyo obiro sani en yani itemo wuondwa. Okay. But mano mana right wa baba. Kind right wa we should know ni yani whether you are with the government or without the government pod ber mana kuido gino. Oganda mar luo anamor kodu. Adwoko nwero kamano wuogure e ndara ka nitie gimomiyo wuok e ndara. To moko mineno kipindi ma ng'ato ochiemo mong'ok to pod onyiso ni chiemo onge kanyo aeuru. Onge a time wanyalo dhi e ndara ka ng'ato nyisowa ni serikal rach to en gi mawaziri 8 to wan gi 2. En gi PSS 13 to wan gi less than 5. To gin gi ok wanyal wuoyo par certain heads gin negligible. To ng'ato to nigi 1,250 out of 3,000 to pod onyisi ni serikal rach. Onyisi ni sessional paper kata bill, finance bill mane mbadi osomo rach kabisa. To kotundo samo nego gidhi girie gino to gi decide gin wabunge 189 gikulo kono gidhi go kura. Koro miyo watundo kama ok ng'ato nyalo tiyo kodwa. Ka serikal rach obed barach ne jite to kober to wambo bernwa to kik wagol nyathiwa ni dhi tho e ndara. Awuoyo kaka national bunge wananchi president manyo yier. Ka serikal okuo opposition kucho ji oselal biuru mondo wagouru mbaka mondo wang'e kaka wago mbaka gi Ruto mondo wadhi mbele. Giko mar twak nyakoromogi twak mar atilo chopo giko kanyo no Ochieng mori kachiel kod George Aliet obedo kanyo koromogi kwayo maduong' en ni ji nyaka ng'i piny kaka oganda. Nyinge en George Batilo yawo mosiro twak makawuono riti masani.